chike. Koso manyalo bedo achiel kuom gigo miwacho ni ero ma en tich monego bed ni timo kod jatend kweth mathoth e od bura kata mag duoko jogi e laini, tich ma Silvanus Osoro bedo osebedo kata timo kaka whip. Cleophas, ing'eni executive ok kal chike. Joma kalo chike gin parliament. To parliament wan gi minority leader Honorable Pio Wandai, kendo wan gi majority leader Honorable Kimani Ichung'wah. And so it is upon joma wacho ni ati chike mikalo gi ok kal e yo makare mondo girali numbers e parliament kanyo, mondo mi giwach ni oyo chik mudwa kalo ni to ok en chik makare. Parliament e kuma onego bed ni gitime lobbying no. Ok inyal wuok ka to itimo rally moro yo Jakaranda, kata idwa wuok idhi timo rally moro yo Yalego Usonga kiwacho ni parliament, to you are a parliamentarian, ibet in that house. Onego bed ni parliament kanyo ni wuok e oko to you give reasons gimomiyo ok idwar ni chik no okal. Nikech ing'eni siasa ma jogi goyo en siasa ma oko ema gigoyo koko, to kochopo e parliament kanyo to kendo giling ok gidwa raise these issues. King'iyo kaka parliament nitiere kaka obedo constituted, onego bed ni any issue ma deal gi legislation i address in parliament. To ka dipo ni issue no ok en constitutional, waseneno nyadinuoya ka court wa mamalo owuok oko to wacho ni oyo kata kapo ni nokal this particular law ok en constitutional, onego duoke. Point in case sani neno ka wan gi affordable housing mane oduok e parliament ka high court owacho ni nitie gima notimre mok makare, court of appeal boko chiwo stay. Sani en e parliament, gima jood bura onego bed ni timo en onego bed ni gidok e parliament to gibet piny to gi debate to gineno kaka ginyalo regularize gino. Mano e tich monego bed ni gitimo e parliament. Ka ginyalo timo mano, tibiro neno kwa bedo gi yot e chike mowagolo. Erokamano. Seth Okumu, coordinator mag ojende kata rowere mag UDA County ma Kisumu. Entiere kar kanchiel kachiel oduogo e studio ka mondo winja ne pacho Cliff Nyafwanga. Awinjo sama ne Seth Okumu ne wuoni kino wi iyieri kata idagi gi weche moko mantiere kar kacha. Dwa wacho nade mako od bura ma Fwanda mano kerango kanyo kod sirkal mamalo iwacho kanyo ni bende oge simbe madonjo kawuok e sirkal, mano bad sirkal, mano ma otelo kod jatend piny Kenya, mano executive kanyo kachiel kod